Tuende tumweke ndio wajiandae kwa mambo ya mashishi. Riwruok mar Jopuonj ECDE ramo ni pod jod bura biro riwore kod gavanas e kwedo report aput mar somo inyato e daro somo mag ECDE nyaka sirikal mamalo to gibiro sundo mbulu mar paro. Kaka Judith Omondi lero, ywaruok osebedo nyaka nyocha riwruok mar gavanas ugoko mar kwedo report mar apud somo manochwal ne jatend piny Kenya William Ruto mahawo dweche 5 mokalo. E okang' mokwongo riwruok mar jopuonj mar nasari kuno pet owuok oko mar riwo lwedo lipod apud migawo mar somo mane ogol higa ma okalo. Ka otelnegi kod jakom margi Lawrence Otunga, riwruogno oyware mabor kod ywak mar gavanas mondo miwe somo mar ECD ne counties kaka osebedo nyaka ne kel sirkal loch gwenge. Kenya nowuok mogolo pachgi mowacho ni gidwaro mondo jopuonj miluongo ni ECD ma jomoko luongo ni nasari anasa mondo oter e sirikal mamalo e katiba article 235 matindo 2 otamo sirikande mag counties mondo mi ondikie tich ng'ata mobedo registered gi TSC. Jopuonj gi mane loso e boma ma Nairobi okoni ywak mar gavanas mar negisego okang' e dhiro somo mag ECDE en miriambo nikech ndiko kod chulo jopuonj okodewo kod gavanas gi ywak ni gisandore lwet josiasa. Wan joma ondi kod counties josechawa kabisa. Chandruoge ma wakale counties miyo ji paro ni newarem e penj. Wan joma otiegore kendo wan kod lony mar arieya e weche mag puonj. Koro ok otimnwa ng'uono gi sirikande mag counties. Not ni bod odewo mana wang'wa, ma gavana kodonjo nyalo ng'ado msara, gavana kodonjo nyalo riembo japuonj e tich, ok wadwa gima kamano. Kaluo, riwruogni koni kaunti ma Kisumu kende ma osego okang' e siro somo mag jonasari. Gavanas ma Kaluo gichalie ma Kisumu, japuonj ma Kisumu winjo maber ma, in fact bokone kata mana tieni mondo donje union, nikech owinjo maber. Ok wane kamano siaya, lakini ka in gavana matiyo maber sani, think about the future. Kionge jopuonj gi bro winjo nade. Mane momiyo we only want one employer ma is permanent, ma will serve beyond 10 years. Kakata e counties ma osendiko jopuonje yo maongirore, osara pod tin ne 10,000. Tuko na barua za PNP. But when you look at the figures ambazo ziko pale, basic salary a certificate holder anapata only 9,000. A diploma holder na degree holder anapata basic salary of 11,000. Riwruok mar gavanas nyicha onyono piny kendo kwedo paro mar apud somo mar duoko somo mag ECDE ne piny owacho mamalo. Ka kuno pet to koni, poni jod bura ojwang'o lipodno gibiro dhiro ombulu mar paro. Paro mane okolie lipodno ne kwayo mondo ruch chike matayo somo mag ECDE Early Childhood Education Act mondo ketigi e Basic Education Act ma osebedo katayo somo mag primary kod sekondar. Bende apudno ne okwayo tend counties, migawo mar somo kod duol mandiko jopuonj TSC mondo ketagulu achiel ma ibiro ta kod TSC e loso chudo mag jopuonj ECDE, gino ma osekelo ng'ure kind gavanas. Judith Omondi, Ramogi TV.